Odhiamata e prario kod achiel nyakorom Gajwang' dwe mar abiriyo gana ariyo prario kod abich geno mara en iriyo makare machiegni ahinya chenro en rameny piny Ramogi TV waikoni weche manyien mag mosebedo kotuch odiochieng' ma kawuono koreo koraka nonro pod itimo kotenre kod wach michiegni chal gi mano manotimore e gwenge ma Shakahola kabende kano chwal achijego kawuono e Doma Malindi wamiler mar wachno kabende ing'eyo ni ka en wuok tich kama wabedo kod twak kawuono wadhi bedo kanyo gi Easter achieng' manjada tije Kefado mano en riwruogno mabende rango wechego mag chiwo rieko ne joma mine kata joma miluongo ni Kenya Female Advisory Organization ging'iyo ka gichiwo rieko kendo gitayo mine wechego mag telo kabende wadhi rango matuta ahinya nyakorom Gajwang' mano motenre kod ling'any mosewe gi jatelo machon mano ne Phoebe Asiyo mane en jaod bura mabende ne en nyano mabende notiyo matek ahinya kendo keto chike moko mabende nokonyo siro sekta no mar telo ahinya ne tend mine. Wadhi ng'iyo ni to nyaka sani tend mine osegik kama chal nade nyakorom Gajwang' en twak mabende wadhi bedo go mana bang' weche manyien kabende roko pachi lai mar ote machuok nari adek auchiel noro kabende wantie live Facebook Ramogi TV Imbrima Eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thond weche. We can't just take the body to bury before we have sued Kenyatta Hospital management. Anyuola mar jatuo manyocha onegi osiptal ma Kenyatta oramo ni gidhi donjo ne osiptalno kapok giiko ringre wuodgi. We were shocked with the revelation that by the National Crime Center report that there are over 300 malicious criminal gangs that are operating. Ogai mar doho Martha Koome kod riwruoge mang'iyo weche mag yiero onyiso luoro e wi chakruok mar grube njore motelo ne yiero gana ariyo prario kod abiriyo. The accused person may be set at liberty upon securing a personal bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount. They want to give me a bundle so they can kill me. Boniface Mwangi owe thuolo gi Rambun bang' donjone ewi bedo gi lisasi kod iro malungo wang'. Mwangi to ywak ne ochich ne ichano nege. Ensa chele wang'e nyakorom Gajwang' mar odhiambo chenro enda many pinyero kamano kuom kete Ramogi TV wantie gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Anyuola mar Edward Maingi jatuo manyocha onegi kar thieth ma Kenyatta oyango ne gidhi donjone kar thieth no e doho e wi nek mar wuodgi manyocha onegi kayudo thieth e osiptal no ma Kenyatta ma en bang' report mar bero yango ne Edward Maingi nowito ngimane kaluwore kod chwer mathoth mar remo kowuok e ng'ute manyocha ong'adi gi achich matimore kinde ma doho chiwo thuolo mar medo diyo ne achich maduong' e nek makamano kuom ndalo prario kod achiel. Jafwambo mara Cynthia Onyango noluwo chenro mar bero no kendo miyo lerno e yo machal kod mae. Kuom seche mohewo 4 chenro mar bero mar ringre Edward Maingi Ndegwa jal mayande onegi e kar thieth maduong' ma Kenyatta odhi nyime kar kano ringre ma Kenyatta mar yango adieri ewi gima nokelo tho mar jagono ma jahigni 54 manoyudi otanda mare karemo madho dinde bang' ng'ad ng'ute kod pala e ward mar 7B ward mayande onegi e jatuo machielo manyinge Gilbert Kinyua ma jahigni 39 tarik 6 dwe mar 2 higani. Bero no manotim kod jotim bero 4 moting'o jabero mar Okwach Kich, jabero mar tendo osiptal ma Kenyatta kanyakla kod jachung' mar anyuola oyango ni Edward Maingi ne otho bang' chwero remo mathoth kowuok e ng'ute kama nong'ad kod pala. Anyuola mar Edward Maingi kata kamano owacho ni kaluwore kod lipot mar bero gidhi kawo ndamo mager mar chik ne osiptal mar Kenyatta magiwacho ni oketo nyawo e tijgi mar rito ngima jotuo e kinde ma giyudo thieth. We can't just take the body to bury before we have sued Kenyatta Hospital management. Wai Edward wacho ni kaluwore kod kaka oneno ringre Edward kinde machuok kapok otimne bero onyiso ng'eto matut kendo alanda e ng'ute makelo penjo mar ni ere kaka onge ng'ama noneno achich katimo tim makochno kata obedo ni otanda mar Edward ne yudore machiegni kod but dho ot kama jorit nitiere. Sasa nimeona vile hiyo kisu ilitumia upande hii moja bili alafu ikakata hii kitu iko juu na hii iko hivi damu tu ndio imemwagika. My question is,
How did he pass the report desk and go to the toilet, which is just there, and then watched the chart and came out, went into his room without the notice of the staff who are at the desk? Magitimore kinde machich maduong' ma itudo kod nek makamano Kennedy Kalombotole, rawera ma jahigni 29, ochopi e doho odiochieng' ma kawuono e buch nek mar Edward, kendo doho miyo kwach kich chik mar medo dino ne Kalombotole kuom ndalo 21 e kinde ma nonro dhi nyime. Nyaka sani, adiera ewi nying mar adier mar Kevin Kalombotole kaachiel kod gunde malong'o podi nono, kama Lingling wacho ni en jal ma osebedo kadang' nie boma kendo ne ochopi e kar thieth ma Kenyatta mar yudo thieth, ka kata kamano osebedo jadak e osiptandno kuom kinde mar ni ka owe thuolo to onge kama odhiye. Not opposed to detention. No. The issue is the place. Achich Kevin Kalombotole bende itudo gi nek mar Gilbert Kinyua mayande onegi osiptal achiel onogo ma Kenyatta manotimore tarik 6 dwe mar 2 higani, ma bende noyudi ka olir ng'ute kod pala, ka kinde ni koro penjo medo bedo mathoth ewi arita mar jotuo osiptal ma Kenyatta bang' nek ariyogi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Boniface Mwangi manyocha omaki gi okwach kich chieng' Jumamos kaitude kod ketho mag njore. Ne owe thuolo gi doho makahawa kod rambun mar omenda maromo siling milion 1 ka ketho mag njore manodonynego bende owito oko. E nyim jang'ad bura Gideon Kiagi, Boniface ne ochwal mar chiwo duoko ewi burano tok din ne tesendo bila mapangani. Okwach kich noyango ni ne gindhio Boniface gi okebe 3 mag iro kato okebe 3 mag iro malungo wang' kaachiel kod opoklo mag magina. Boniface owuon to yango ni ne ondhie kaitude kod chiwo omenda ne jong'anyo kaachiel kod jogo mane ketho mwandu e kinde ng'anyo madwe mokalo. Bende oyango ni ngimane ni kamarach, wera ni sirikal dwaro nege. Having taken into account the nature of the offense that the accused person faces, and also having considered all the circumstances that have been presented before the court, this court makes the following orders. The accused person may be set at liberty upon securing a personal bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount. The judiciary is out in defense. Today they have admitted Boniface Mwangi to a free bond. That's a free bond because they have realized that Mr. William Ruto is using the system to cajole the dissident voices. If Ruto wants to be the ODPP, then he should become the ODPP. Otherwise, let the courts do their jobs, and he should lead this country, which he has failed to do. So he needs to step aside and let this country be run with the institutions. So they thought I had money in the office. If you look at the search warrant, said that they have information that I use Mageuzi to distribute money to goons. I have never worked with goons my entire life. I know for sure what Murkomen and Ruto want to do to me, and I'll say this without fear. They want to give me a bad name so they can kill me. But let me tell you the truth is, if you smell the air right now, change is coming, and you cannot stop change. Achie maroma paga chiel ma nyomaki gi obila mag okwach kich e gweng' ma Binzaro mantiere machiegni gi Shakahola nochopi e doho ma Malindi e mbele jang'ad bura Joy Wesonga kama nodonjnegi. Kaluwore gi Jamin Buche chijego mane ntiere kod nyithindo 2, itimonegi nonro ewi ketho mar chiwo puonj mobam malalo oganda, nek kod njore. Ibiro medi negi kod kuom ndalo 30 kapod med tim nonro matut kaponi dibed ni gitudre gi din magalagala ma ji maromo 4 manoresi ka ngimagi ni kamarach osebedoe ka bende ringre ng'at achiel nokwany. Burano igeno winj tarik 22 dwe mar 9 higani. Jana usiku tulishika yule mama mwenye hiyo boma ya Homestead na wengine 3 wanaume. So as we speak, wote wako under DCI for further investigation. Tulipookoa huyo mama na bwanake, tuliuliza mlikuwa wangapi. Alikataa kuongea kabisa. Tukaona kwamba wacha tupeleke hospitali kwanza mama alikuwa kwa hali mbaya.
Kamachielo ni ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua sani koro yango ni en ema onego miye otiko gi kweth maketo sirikal tesre ng'wela rokom jatend piny yiero mabiro 2027 kano wuoyo Boston ne boma mar piny mar Amerika. Gachagua wacho ni en maintiere kod lony kalure gi bedo mare jatend piny kuom higa 2 kendo ni en kod huma e gwenge mamasawa mar piny Kenya kamago kete ong'ala manyime mar piem kod jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. I am a front runner and I think I have the best chances to be president. We have not settled on anybody and it's not it. There is only one thing that has been agreed on one time. Government is huge. There is space for everybody. And we'll agree who takes what position, provided we come up with a formula. Tumesema kila mtu aende atafute kura zake. Kila mtu asanye zake. Pale mwisho, next year, hapo after Christmas, tuketi. Tuweke kura kwa mesa, tupige hesabu, tuulizane, nani atapeperusha bendera as one candidate only against William Ruto. Ogai mar doho Martha Koome kod riwruoge mang'iyo weche mag yiero nyiso luoro margi ewi chakruok mar grube njore mohewo 300 e pacho kae motelo ne yiero maduong' 2027. Bad migawo mar doho kata kamano osingo negi ikore mar winjo kendo ng'ado buche duto motenre gi yiero 2027. Jafamora Chris Owino ntiere kod ler. Bunde mag tulo osechako ywak pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro kalure kod riwruoge mang'iyo weche mag yiero kod bad migawo mar doho. Ogai mar doho Martha Koome wacho ni grube mag njore 300 motelo ne gi kweth mag siasa mopogore pacho kae osechak motelo ne yiero maduong' mabiro. Colleagues, we had a National Council on the Administration of Justice meeting last week on Tuesday, and we were shocked with the revelation that by the National Crime Center report that there are over 300 militias, or if you like, criminal gangs that are operating in this country. Ikinde nyasi mar yawo ayanga ikrok mar bad migawo mar doho ne winjo buche motenore kod yiero maduong' mabiro, moko kuom riwruoge mang'iyo weche mag yiero onyiso luoro margi ni ka ok ogeng' tulo nyalo muoch e yiero mabiro kaka ne otimore higa mar 2007. Political divide, whether it's in Luo Nyanza or in Central or in Nairobi, there is a very chilling attempt to rearm and remobilize the militias that were moribund in 2013 and 2017. They are unleashing violence, especially during these political meetings. This, coupled with hate speech, tells us that we really need to reflect on the challenges that we are facing and that are going to be manifested during the 2027 cycle. Bad migawo mar doho ojiwo migepe duto kod jo Kenya mondo ti kanyakla kod duol mar IBC eneno ni yiero maduong' mabiro obag iro manatiro kendo ma ohuyanga. E komachielo, bad migawo mar doho dwaro mondo tim lokruok ne pen chik mar medo kwan joyal buche mag doho mamalo mogik kaachiel kod medo thuolo mar winjo buche motenore kod yiero mag tend piny. E korka kore, Attorney General Dorcas Oduor ojiwo IBC mondo tim yiero madundo mapiyo e kinde mar riwruok mar LSK ogolo siem josiasa mabayo weche mag temo kwalo ombulu e yiero maduong' mabiro. All Kenyans must be feeling to be represented in both county assembly and parliament, and to avoid defranchisement of any part of Kenya. Citizenry are waiting for the IEBC to conduct elections in those areas which are not represented. Because if the current head of state wins democratically, people will not believe it, because such color statements that continue to be made saying we will steal the vote undermine the very nature, the importance of not only the IEBC, but the importance that other people, we accept the decision of institutions that are independently set and we move on together as a country. I want to affirm the judiciary's stand that we are ready and fully committed to adjudicate electoral disputes with fairness,
with efficiency, with independence in mind, because we are only committed and faithful to our oath of office. Martha Koome kod kweth mare kata kamano onyiso jo Kenya nigi ikore marakore kod buche duto motenore gi yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend duond bura mar ODM kod josiasa mag duond bura na counties makaluo kwedo kweth makwedo sirikal kuom mapingo paro manogai ma duond bura no Raila Amolo Odinga ogolo mar bedo gi twak e kind oganda jo Kenya matieko midhiero moko machsani chando pacho kae. Josiasa go kotane kod jakom ODM maen gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gikone gisiro mondo mi twak obedie e kind oganda jo Kenya manone piny Kenya oriwore motelo ne yiero gana 2027. Party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, has proposed the way forward, and he has said, let us all sit together and dialogue in a conclave. And us as the ODM party, we support the dialogue proposal. We will dialogue and we will dialogue and continue to move that forward. Nyidhoni Koome uru. Aparo ng'at mong'e wach mar Koome nyidhoni en Gila Nyawang'aya. Kata jomoko okoko. Nyawang'aya aparo nong'e gini eri. So conclave ma baba wawacho en ni wabedo piny from down, polling centers, constituencies up to there. Maonge government involvement. Tiendeni and private secret community dialogue. Mano we are supporting 100%. Vijana manka aurwe koko sama babo golang mar bedo piny mar gombaka. Let us sit down, let us have a conversation, let us have a dialogue, and let us push our country forward. Dongruok emotimango emwadwaro. Mama one a broad-based, kotenwa gi baba Raila Amolo Odinga, kotenwa gi Governor Majakom Party, Governor Gladys Wanga. Kora mga joinda yake na para koda bicha bang sa chelo midhiambo chendo enda manpinyero kamano kum ketira Ramogi TV David Okongo. Wachono hospital hen kama yude thieth tinde. Lokore kama koroganda wete ngimagi hen gino malita hinya. Joseph Ray ntiere Nyilima Siaya mana Sembo. Collins Otieno wachoni ntiere Nairobi kaito Dori Nyasiaya. Wachoni en beno sichopo ginye thinde Riana Gifidelis gifamilia nete Nyasaye. Wachoni ohoe chunya nyuola ma owito wuodgi hospital no. Anobende baba tur wacho kanyo ni openjo ni jomane ohand gi okethre samane stimo lal kata jomane gigegi okethre samane stimo duogo gi teko mang'eny. Jo Kenya Power timo ganade. Sirikal ma Kenya omegia lere ewi kaka bedo mosainya kuom lal. Benta Charles wacho kachacha ni ntie Karen Nairobi openjo na intie kodwa chenro en bende. Robinson Onyango wacho nonjo mayo makare kaito Opolo Bradox wacho ni entiere Nairobi omora hinya gi Ramogi TV chenro chopone eyo ma winjore chenro ni mano mar rameny piny. Ayano kanyo mwalimu Faith Mzomo wacho ni Martha Koome dine wang'e oyepo chon kaka sane en active ahinya wacho ni dekoro piny Kenya ni mabura ahinya de oyaw wang'e chon mano pach mwalimu Faith kantie Malindi. Firstborn Tracy wacho ni entie Thika men gi Veronica Chingo Kamos ma kato Nelly Obunga wacho ni Ramogi chopo ne heyo makare ahinya gin kanyo gi Boaz gineno weche gi heyo ma winjore. Biano kanyo ote mano mar mwalimu Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Kopere wacho kacha ni entie Nyandiwa Parish omor gi ripode mar Ramogi TV miyo ganda lakini ora ka hospital kaka Kenyatta maweni makama ntie arita maber kendo winjo benirite jotuo ema pod jotuo dhi mawit ngimagi kendi wacho ni onege tok tuo mano tere monege wacho ni ano wach maltanyo. Chingo mwane ni kacha ntie Kisumu wacho ni yie gi conclave conversation kende wacho ni wabed gi ubet kanyo gi Brigadier Ogila urito twak mar Nyabungu waduo gi twak makawana bang' weche manyien kaka kamano pod wayo matin waduo kod mathothe chendo ni mar many piny kikidhi mabosha.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Bese penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani no biro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye Otusenge en pinjo imbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lam. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Pari bendi ng'eyo kaka in ibuoga kawuono. Ne kaka ineno majaber. Pari doni mondo iduoge ot kae mapiyo piyo. Rajiv, sani kore kaneno jaodi ka wuok kae. Gisani aparo ni koro osechopo e ot. Thank you. Anna kende ka mondo wan wane kaka wanyalo yudo puothego te. Mano kende. Rajiv osei kik iwach kamano ken adier. Bed motang'. Gite gin yien adichiel ka gima gite giriwo dichuo achiel. An nawuoyo gi nyako moro morwako law maratong' cha. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Machiegni kero nyakoro Mgajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Riwruoge makelo kanyakla jotije mag Bareny ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Bondo e bwo mabul mar Wasu Kusu kod Kudhehia obago ng'anyo mamuol mar kwedo girmiti mar okumba mar thieth maten Bareny no nodonje gi kambi mar Kenya Alliance Insurance magiwacho ni ok oketo okumba e thoth tuoche. Gino makoro chuno gi madonjo e ofuke gi pono ne gilimo ute thieth ka ute thieth mamoko to tamore miyo gi thieth e bwo okumba makamano. The former Steve Biko ntiere kod ler mathoth. Ne en ng'anyo manokelo kanyakla jotije mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Bondo e bwo riwruog jotije mag Wasu, Kusu kod Kudhehia ka giduto giywago okumba mar thieth ma giwacho ni ten mbalariany no noriyo kendo donjo e ogirimiti gi kambi mar Kenya Alliance Insurance kata bang' jotije chwalo ng'ur margi. Medical cover ma gimiyo wan ni rach. Wan gi history marach kodgi. Chien kanyo ne wan kodgi nok gidhi kodwa maber. Kane giduogo wawe ni gibro dhi maber to chakre wago. Wagolo ywak wa e wago. To kalure gi kaka gidhi, gi kaka gitimo gigi nyisowa ni ok kwaling' aling'a to samoro ok wabiro yudo cover maber ma wadwaro. E history marwa wasebedo gi covers mabeyo ma bende marachie mogik mwasebet go en makoro gichak gikeloni. Tijego ywak ni moko kuom osiptende pacho ka ok yie miyo gi thieth e bwo okumbano kaka ta yedhe moko bende ok nyal migi ponono gichopo e ute thieth gi okumbano. Kidhi osiptal tikoni ni cover ni limit ni samoro en $4,000. $4,000 kineno daktari kende $2,000 osedhi. Modong $2,000 nyathiedh ang'o? Osiptende moko kidhi tikoni ni wanyalo mana thiedhi diriye dwe. Ing'at achiel.
inya thiedhi riyo tiende ni kawuono kituo to kiny chak idok dwe no kinya bed matuo kendo. Okenge magisegoyo mar chopo winjruok gi ten mbalariany no pok onyuolo lemo ni Martin mbalariany no osebedo ka rem chopo e buche magiluongo. Ne waromo tarik 24 dwe mar 6 Assembly Hall. Romono management notamre bire to gine mana gi chike. On 27th wachako romo gokinyi kotelwa gi DVC Asar. Ongiso wane contract pok bedo signed. Godhiambo 27th wachako romo. Kwa romo 27th so ingiso wane contract bedo signed. Contract bedo signed do kana watane mono nene to kono gimiyo wago. Bang'e wayudo contract ni yore mopogore pogore. Kwa sayudo contract ni wafwenyo ne contract ni bedo signed on 12th of June 2025. Ponono ten mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga oriemo joywak gi singo mar dhi nyime gi ng'anyo margi maonge kiawa. By the time we go to the council, wafwenyo ne kara management ok dhi konyowa. Emo no the council. Koro pod wadi to the council meet this week. To kage gi meet to wano picket. Gi meet to wa picket. Kagi chieng chopo magitieko koro meetings bagi go to gibi ngiswa ne gi resolve nango. E oboke mane Ramogi TV oneno jotije go sindiko ne jakom Martin mbalariany no kagi chwalo ng'ur margi kamoko kuom gilero ute thieth magiselimo kod midhiero magikaloe kod okumba mar thiedhno. Kata kamano pok giyudo ler e wi gimomiyo ten mbalariany no noramo mana ni nyaka donjo ogirimiti no ka koro gikwayo mondo winjruogno manochakore dwe mokalo oruch oko. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Riwruog maendeleo ya wanawake huko Komara Diallo mana en jatend riwruogno mosenindo Mama Phoebe Asiyo kaka miyo kendo jatelo mano ochung' motegno e jiwo mine mondo miyo donjie telo kagiloso gi jofwambo tene gi jaod bura ma Kabondo Kasipul Dr. Ivo Bara mine go puoyo Phoebe makagi koni ne ohero chiwo puonj e wi keny kachiel kod rito dak. Giwacho ni Mama Phoebe ne ochung' ne neno ni mine owinji e kinde loso chike matiyoge. Kuro nogombo nikech nowacho ni telo mar mine beber ka nitiere e telo mar polit ka endi ka milose budget ka emi wacho gik midhi timo ka emi kete weche mag pi gik matindo tindo mane nitie ma mine timo makonyo oganda ni wacho ka mine onge e mesa ma ene mano wacho ni wuoguru oko mondo dhi uchungi to gima duong' madwa wacho kuome loko go koko. Mama Phoebe ne en ng'ama wuoyo mos to no wuoyo gi mulo to lakini gik mano wacho to ichiko iti kendi winjo. Machielo mane nitie kuome Mama Phoebe ne ni wuotho gi Mr. Asiyo kamora mora. I think when history is written of this country development, Asiyo will have a paragraph, if not a page. I myself have had a lot to learn from Honorable Phoebe, and I would like to acknowledge here that she is more or less the one who encouraged me to join Parliament. Phoebe Asiyo was fast, almost in everything. Some of us learned from her. She really took us and opened the ways for us. I benefited from her. I learned a lot from her. Banka oloch kendo meeting mara bedo jakom riwruok ma National Olympic Committee of Kenya Shadrack Maluki ogolo koke kendo krosie riwruoge ma ok bing'iyo ngima jotugo kaka winjore. Yiero no mano bagi odiochieng' ma kawuono e bwo duol mar IBC. Maluki ne oyier kaka jakom gi ombula 15 kendo Yombo Francis Mutuku manoyudo kura 12. Banaba Korir kachiel gi Nation Randik ne oyier kaka jolup jakom e kinde ma John Ogola ne oyier kaka jagoro maduong'. Jang'wech marahuma Eliud Kipchoge ne oyier kaka jalno ma ochung' e jotugo e kidieny mar yowuowi ka Edith Wisa ne meeting mar telo ne jotugo ma wakeine.
I've been National Olympic Committee of Kenya as the Deputy President, deputing Dr. Paul Tergat. So I am so much versed with where I want to take Nok, because I've been behind him, knowing exactly what you're doing. So I'm equipped, and I can assure you that my boss has said that the sport is leaving it in better hands, and I know that I'm going to take it to the next level. Toka kombe mar tuke adhula skunde sekondar gwenge manyanza tim mar Hagai osechako timo ikruok margi motelo ne tuke nationals mag skunde sekondar tam mar 2 ma ibiro bagi kind tarik 28 dwe ni nyaka tarik 2 dwe manyien e kaunti ma Kakamega. Hagai mawuok e kar chung od bura ma Nyakach e kaunti ma Kisumu no bembo timbe finals mag gwenge manyanza kendo tingo kombe manyaka sani ikruok margi dhi nyime. Timno noyudo sir kowuok kuom riwruok ma Dr. Raymond Omolo mano miyo jotugo wuoch mag tugo maromo 20 kaka yorno mar jiwo gi timo maber e nationals. Kano we kinde manoyudo sir makamano jatend skundno Gordon Akoko laonegi ginigi lony mare en gi geno ni team no biro timo makare tuke mag nationals kendo duogo gi okombe. Quite a number of visitors coming to the school. There's a group. This is not the first time I'm going to the national. This should be my 9th time as a coach, and I believe that with the support I get, God behind us or in front, we are going to do much better in the national. Wateo kidieny mokwongo mara manypinyano ka Green Army Chief Gor Mahia 001 Jaro Soja manosiep Dr. Raymond Omolo wacho kacha ni entira Arusha Tanzania emoyo ne weche gimanyien kawuono wacho ni giduogo mana Kenya bang' tamrego yosekafa mano tergi gi sirikal kokalo kuom Interior PS Office. Wacho kanyo ni Musa Gor Mahia third patron engineer Mike Musa Tiego kagen gi St. Michael Transport Nairobi Obote Wuda Sembo Mondi gidhuro kacha geno weche geyo makare nyakurom gajwang. Yenalo kanyo ni kecha wai kore donje twak marwa ka bende wadhi bedo gi wendowa mantiere e county katebo mano ma Kisumu. Lungo kanyo ni Easter chiega bendo sechope studio machiegni ahinya Easter wadhi twak kodi e seche matwo kende mana jaratije mar Kefado ging'iyo weche motenre kod rango telo mag mine kachiel kod jiwo gi e yore makage kacha ka bende kawuono waketo wang'wa e ling'any mar Phoebe Asiyo mana en jatelo ma bende no wito ngimane ndalo machuok mokalo wang'iyo to tend mine nyaka sani osego kang machal nade nyakurom gajwang en twak mabedo go bang' daka machuok kendo miyo kik idhi mabor nikech aneno ka Easter oseikore e yo makare ahinya kaunti ma Kisumu waduoge twak makamonda kama matin kende kwa yastegi osebedo gi loko Benda Phillips kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, home of discount. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati
ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chakre Donam Lulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Machiegni ahinya Koramga Juang wadonje kidieny mar ariyo mar chendo ni mar amany piny na singo ni twak gi Easter Acheng ma en jatend tije mar KEFEDO, Kenya Female Advisory Organization, mana riwruok ma bende rango weche go motenre kod telogo mag joma mine. Ang' nonyiso mathoth achiel kachiel koa e kaunti wa ma Kisumu e studio wa mar Ramogi TV mantiere kaunti ma Kisumu. Easter Acheng hoimore machiegni ahinya ramany piny. Oimore ahinya. Ageno ni aluongo nyingine makare Easter Orchestra. Erokamano, en Easter. Machiegni ahinya. Fulrin wane ni kwa Ramogi kapok wachako riwruogni mar KEFEDO utime ang'o thothne kaeto bende neno ka ine jatend tije kata CEO jalno ma bende ochung' e riwruok ma kamae. Gin okenge mane mukawo anya kutenre kod jok mamine. Gin ang'o gene mutimo kutenre kod riwruogni Easter? KEFEDO en gi dho ngere iluonge ni Kenya Female Advisory Organization. Wasibedo ka watiyo e tiego mine nyaka gi chuo nyaka yowuoyi gi nyiri e gweng' mondo wayud ka ratiro mar dhano e kit chwechgi gi kuonde mopogore opogore giyudo. Koro gimotimo e KEFEDO kanyo en mana warango ni ka ng'ato ntiere e kuonde mar puonj giyudo ratiro gi mar dhi e puonj ma ok migi jwang'o. Koro kata sani watimo gik moko mar nyithindo mantiere school nyaka jok madhi e kuonde miluongo ni TVET. To kendo sama watimo magi to warango ni dhano sama gintiere gweng' kuma gintiere mopogore opogore tiego mane maginego ging'e mondo ratichgi kik rochi and kata sama ji wuok kuonde ma gintiere
nego bed ni ging'eyo ni piny kaka wacho nego ging'eyo ni nyeko giyud gik moko kuwa kuom sirkal mamalo gi sirkal mapiny e budget mondo budget ni okony kaka loko ngimagi. To mogik bende wawacho ni nyaka wariwre gi oganda mopogore opogore mondo sama wariwre e paro to wariwre e timbewa to wanyalo miyo kaka wan ka jok machulo ushuru wabed mondo wayud kaka waloko piny nikech duondwa eba momiyo gik ma konyo dongo pinywa wabedi an kamine waboyudo kaka sama loso e weche wagi tiyudo ka gik machandi e odi ata gik machandi kata kuonde mopogore opogore duondi nyalo bedo kanyo mondo yud mondo kaka iyudo lokruok mopogore. Erokamano ahinya Easter, ahero kaka iwacho weche motende kod ratiro chiwo duol kata golo duol mondo mi winji kaachiel kod loko piny. To king'iyo malong'o mage gin mise abende jatelo jaod bura machon mano kanyo Mama Phoebe Asiyo noketo maino mokadho noneno ni ratiro mag mine ong'i kendo ne malong'o tend mine bende noteo mondo mi oneni ongirore yo makare bende noteo mondo mi duol mar joma mine owinjre kaachiel kod loko piny kotenre kaka oganda neneno jogo mabende gin jo amine kutende gwechego mag telo. Nyiswa ni to in kaka jatelo mabende sani injera tije kendo mano ok en ngadho matin ahinya heriruok machal kod mae. Bende nitiere okenge mane sekadho ma samoro ni golo mfano kata ranyisi koya kuom Mama Phoebe Asiyo. Tipare nade kaka jatelo no mabende okelo lokruok e pacho kae? Aparo Mama Phoebe Asiyo gi milongo ni Kenya Women Political Caucus. Kenya Women Political Caucus bade sama ambe kapod an rawera kaka nadonjo e weche mag rango kaka ratiro mar mine nyalo bet mano koro kisiasa. Koro mano emane warango ni mine nego be ni donjo kar siasa to an man sano koro kana wuok e college. So sama warango magi to warango ni kaka an rawera ndalogo. Gimin wabe nentiere kanyo gimine moko warango ni mine nyalo donjo siasa nade nikech dalono eme irango kaka gik moko nentiere manyalo keto ni mine chako donjo siasa mokwongo. Kor en apare nikech ndalogo ema wachako rango kaka Kenya Women Political Caucus mane wan bende wan members mano chako mano tele. Kenya Women Political Caucus ne rango kaka wanyalo timo magi. Andi neno kata kirengo monde mane tiere mag siasa mang'eny ne wacho ni notegno ahinya e dhiro mondo mine obed kuonde mag siasa. Nikech nowacho ni kidonjo kar siasa kanyo kinyalo bedo gi duol mondo ichak loko gik moko mopogre mondo ywa mine mopogre kuonde moko ahinya. So ntiere mar siasa to kanyo bende irango ni sama iketo mine mag siasa mine bende nego ne bed ni imbe nyalo go kura. Koro kibeda beda ni mine mag siasa ni yoge kata gigo kura. Gini neno kama maendeleo ya wanawake ma en bende en mane otelo kabisa wach maendeleo ya wanawake kaka ng'ama chako maendeleo ya wanawake noket mondo maendeleo ya wanawake obed movement maduong'. Koro gima pare go ni samo wacho ga sani ni warango trailblazers jok mano chako gik moko momiyo kuma mine nitiere sani e Kenya wawacho ni Phoebe Asiyo ne ng'ama nomiyo gigo timre nikech no yawonwa kuma maduong' kabisa makata sani pod yudo ni samoro kata ndalo ma pod nongima sama kwero yudo ka mine pod yudo gik matek dongo kelo nyaka 2/3 gender rule nikech 2/3 gender rule no omiyo mondo oketo kiwango maduong' mondo mine bende donje e telo. Koro mano en ng'ama no omiyo kata katiba. Koro waparo kaka ne warango katiba gik mwaneno mantiere katiba ma teno mine en mano keto. Koro mane maparego nikech oyaro kuma koro duondwa bende nyalo bet moten gi sheria. Erokamano ahinya kaka nyako matin iwacho kanyo ne yae kar tiegruok kaka ne chako tudri kode achiel kachiel. Ere gik mane kwanyo e kitelo mare masani osedhiri nyaka kumigi Kenista? Gima nakwanyo kuom en jing'o okidog chien. Ka udwaro dhi kamoro en yora muchop nyaka kuma udhino. Mano ema kwanyo kuome nikech ka owacho ni kae ma ji dhiye to oyoro moyud kaka ji nyalo chopo kuma entiere no. Mano e jing'o gi teko ok inyalo luor
nikech kirango kaka embende kwa paro kaka ndaloge en owuon nogolo dichuo mane ji ne paro ni ok nyal gol e dalagi kuma entiere to golo. Mano nonyiso ni ok inyal luor. To gik midwa timo riwri gi jok moko bende, mine mopogre bende, rawera bende riwri go mondo bende in bende itieg jok moko sami wuok. So mano wacho ni kik iwe thuolo mondo dongi nikech konyo jok moko to mano bende ibo yudo ka thuolo duong maduong kabisa. So makonyo kuome e wach mentorship. Nikech mentorship en tiego jok moko, to sami tiego jok moko bende iyudo thuolo mondo sami wuok kamoro to jok moko donje. Koro onge gima iwacho ni thuolo bet ni nafas onge ni jok moko onge, nikech utiego rusa mudhi mbele. To mano miyo jengo kuonde mwawacho gi dho ngere ni movement building, nikech uriure tusudo mbele kanyakla. To samo sudo mbele kanyakla samoro kata samoro gimoro goyi to pod dok chien mondo rang ni ang'o manotimo wakachacha, to mondo warang kakwa watiego kuonde magigo timre mondo kik walaliyo. Mana alan from Mama Phoebe. E kinde mane watwak gi kuom jotelo ma dire sani e kombe mopogore opogore, ne gitemo wacho kaka ne en jatelo mane ntiere kod kido moko kata kitelo moko mane ginyalo gombo mondo me gin bende gi bedie jotelo ainago. Iparo ne ginang'o gini manomiyo lok kaka ing'iyo tend mine pacho kae, ma bende kane ing'iyo Mama Phoebe Asiyo tinya wacho ni kawuono kwa ng'iyo tend mine to aneno ka gima gigo manotim anyako tenre kod wechego mag telo osekelo lokruok kaka oganda ng'iyo telo mag joamine thurka. Gimoro achiel iwacho ni jatelo gi dho ngere nego bed ng'ama fearless, ok iluor, nikech ka idhi kuonde moko makata iwacho gik moko kuomi ibedo ng'ama ok oluor, nikech ibo wach gik mang'eny to kiwinjo gik mang'eny miwacho kamine kuomi tibo yudo ka ok ibidhi. Koro fearlessness, nikech kuom ne ntiere makata igolo ng'ama nong'eni ok onyal wuok e loch notimo. Visionary, mano bende entiere, oneno kuma bor. Jatelo nego bed ni neno kang' mabor makata sama ji biro to gineno to giyudo ka mago en gik ma ng'ato nositimo makoro bet mayot mondo gik moko otimre. Nikech kirango Mama Phoebe Asiyo irango ka by the time manowacho ne ntiere conference 1975 mane wacho ni mine nego bed ni donjo kuonde mopogre opogre mag telo, tiyudo bi na by 1979 en osechako timo gigo. Mano nyiso ni ando timo gigo mobet ng'ama nitiere ma ji neno ndalo mang'eny. Kendo gimoro bende mano koro gi dho ngere luongo ni trailblazer, oyawo yore. To samo yawo yore ni to ojiwo ji moko mondo bende donje e yogi mondo giyar yo kanyakla. To kendo gimoro bende ineno ka bende nopuodho ji mondo wuoth gi jok mopogore opogore, nikech ok no wuoth kende. So ng'ama ntiere telo bende nego bed ni sama in kanyo ji adimi keto mondo donj kuma intiere no. Magi gik mwaneno kuom Mama Phoebe Asiyo. To gik moko bende oketo sama ne ntiere ka prisons kae, ma wacho ne ratiro mar dhano mar mine mantiere jela bende nego bed ni ntiere. Koro kata jok manojwang' ma sani koro ineno ni sani ji nyalo dhi makata tinde waneno fashion show e prison kae. Mago gik manotimo mano wacho ni ratiro mar dhano en maratiro mar ji te. Koro mago monego bed ni warango ng'ama ntiere telo kata sani, nikech mago kitimo tibo yudo ka ibo pari nikech ni yaro yo tiyawo yo tikelo chike to ok nin ng'ama oluor mondo yud gima dhano nyalo yudo. To particularly warango ni mine, nikech no yaro yo ni mine mang'eny e gin waloso kumwaloseni. Erokamano ahinya. Kirango kit telo masani ntiere pacho kae Easter anyato telo mar joma mine binano ka lek mane Mama Phoebe Asiyo ntiere gode kinde no osechopo kare koso pod wantiere kod ndawa moko mondo mi wachop kama ne dwaro mare de gom mondo mi ogigie. Lek no chopo nikech kwarango kata sani e katiba, nikech noloko nyaka gik moko kane iwacho ni gine jok mane ntiere en commissioner mar Constitutional Review Commission. Mano keto chik mar not more than 2/3.
So lekno waneno nikech ka no ket not more than 2 that mane wacho ni mine nyaka beda ni idhi in jang'enge kitemo to mondo ichop mana kanyo to ne bet matek ni mine mang'eny en no nyalo nikech nen gi jingo to nen gi sinani ndalo cha to mine moko to ne yudo ka mano bet matek ko 2/3 sani waneno ka 2/3 gender rule omiyo mine omedre e telo tineno ka sama mine omedre telo kuma gintiere ni kate county iyudo ka county assemblies kuma mine omedre telo tiyudo ka koro chike moko bede makonyo mondo ng'ato kik jwange kit chwechne nitie koro iyudo ka policies moko mano nego wabedgo kata the policies mawacho kata gender mainstreaming policy marango ni kik bagi ama kik ng'ato bed ni ok rang kit chwechni nitie sani koro nikech wan gi jok mopogre e telo mano bende iyudo ni sani kata sani koyar yo ndalo cha ok ni yud ni kata wayudo governors kane onge ng'ama notelo e rango ni ng'ato nyalo bet jatelo ka MP ema yudo ni sani kata kuonde mwantiere wan gi MPs mopogre wan nyaka gi governors mamine mano ngiso ni oyaro yo ni ini nyalo bet gimidwaro to e telo kae inyalo timo gik moko mopogre koro mano ema waneno kuom gima Phoebe Asiyo noyawonwa to wanene nyaka sani ni kodhi mano obologo dongo nyaka sani to dongo motegno. Kinde moko ne ana wuon na timo romo kode kendo no temo wacho ni ka in ng'ama miyo nyaka ibed ng'ama otegno kendo ng'ama bende kochung' ka wuoyo ti wuoyo motegno kijatelo bende wuoyo kitegno mamiyo ji yie kuom gino ma bende wacho sani kwa winjo kitisa masani hista wawinjo kan tiere jowa moko ma bende luongo jotelo ma mine ni flower girls ang'o makelo wach makamae gima bende ne walan kuom Phoebe weche mang'eny nyalo wach kuomi to kiti gi tibe gi ema miyo weche go dhi rumo mago gik manowacho ka wawacho ni iluongo gi dongere ni gender based violence mi wacha ni in flower girl nikech ng'ato paro ni oki ng'ama nyalo timo gik moko mopogre koro giparo ni duondi ok nyal bet to ineno ka sani kaka gisitimo kata leadership training gik mopogre ineno ka sani e weche mopogre iyudo ka mine osetieg magidhi kuondego tiere nyaka chuo makodonjo kuonde moko kirango kata Hansard report pok giloso nyaka ne gidonj kanyo signature to gi sign sama gidhi kuno to pok giloso dak luongi ga ni flower boys jok moko maybe okibiloso to koyieri mondo idhi tim telo inyalo puonji majiwi mitim gik mopogre asineno mine manodonjo e siasa modonjo e assemblies moloko gik moko to kata sano mano miwacho negi mondo mine chuny gi tho ni kik gibed kanyo onge flower girls kantiere flower girls kara wambe warange flower boys mok los ga kuondego dak wach negi gi kamano mano ayany mondo kik mine obed gi jiwruok mondo gidonje loch. Iste paro ni diponi samoro mine bende chiwo thuolo mar mondo mi magi timre samoro ntiere kit twak moko ma kiwinjo ka jotelo ma mine wache kuonde ma bende ntiere rombe ma tisini rali mago ma bende kuonde ma imanye kura iwinjo ka samoro ithor tigi kit chwech margi mar penjo ganda ka boromo kata okoromo iwinjo ka ntiere kit twak moko ma thoro wuok diponi mine bende loso thuolo mondo mi wach gik machal kamagi kuomgi kalore kit wach mane giwacho kane luwo weche mane Phoebe Asiyo thoro wacho ne ok inyal winjo kit weche moko mwawinjo kawuono kiwinjo ka isero godo mbolo winjo ne ka ochiki ni dhimi kura gin weche moko miwacho to gikone ntiere kumilengo godo ere kaka pachi ntiere wi wach makamae diponi mine bende ntiere ka kose wuotho malonga ahinya to moko kuom jotelo ma mine pacho kae kendo chiwo thuolo mondo mi wach weche machal kamago kuomgi gima nyalo wacho ni sero mbulu gi gik mopogre
To jok moko kata thum wawacho ni irango thum kata weche ma wawacho ohangla. Ohangla kiwero ntiere weche moko ma kowach ni iwinjo thum mar ohangla weche ng'eny kanyo ma richo ni jok moko to beyo ni jok moko. Koro gimoro neno ka sami iwacho gigo en niya e dho ngere iwacho ni sexualization. Idwa mondo in ng'ato koneno miyo to gimoneno en mana kakichal ama mane ema ji paro na ka giwacho korka iborango telo mar miyo. To warango ni telo mar miyo bi moingo kaka chwechne chal. To ka mano obedo ibo yudo ka ko gigi iyudo ka mine kowacho mago weche ma ka giparo ni ber ni jok moko ok ber ni ji te. Jok moko bende ok dwa winjo weche go nikech gini dwa winjo ni gig midwa timo, sera magi midwa timo, chike mage midwa loko, ang'o midwa timo. Koro gik ma samoro itimo ga e weche mopogre opogre en mana weche ma jo anjao samoro dwa wacho ama giparo na ka giwacho to bo miyo mondo ji mor. Wanyalo wacho ni mago osibet kitimo nikech thumbe wa ma wawero weche wa mwawacho bende osemedo ka gigo medre kabisa. Koro gik mirango ga gi ema wacho ni ang'o miyo mine ma iwacho ga ni giwach giku mar chwech mar dendgi. To chuo poka winjo ka dichuo moro wacho kaka gik moko ma ntiere dende chal ama kaka ojaber ama en silwal poka winjo ga. Koro magi bende e weche mwatiego go mine ni samidhi wacho weche moko inyalo wacho gi kiparo ni en gima moro ji to obo jwango jok moko nikech koro mane kaka jibo neno ni mine te chal. Mine te ok chal kamano, mine te bok wach weche go, mine moko wache tok weche te mine te wacho. Koro ka gik mwawinjo go bende wawacho ni jok mantiere siasa madwa loko kaka weche iwacho walok siasa mod kik ji par ni koneno miyo moro kadwa bedo e telo. To mage weche kende monyalo wacho mondo ser jo ombulu. Inyalo wach ni jo ombulu gik mopogre opogre mondo wachak loko paro ni mine kineno miyo ek mana ni ineno miyo e kit chwech ne moro ma iparo ni en kit chwech ne en mar nindruok mago bende mineno ga to en mar paro maliw makelo dongruok. Ntiere thuolo ma bende sani oganda ikore ne yiero kendo sani koro wachomo kama dhi winje weche moko motegno hista. Ere gima winjo bed ni utimo kaka riwruok joma mine bende un gi thuolo mar twak ung'e kaka udhi frame kata keto yore modhi manyo godo ombulu ir oganda ma oko odok korka chiena kata odok korka chwech mar mine mondo mi bende gigo mane Phoebe Asiogi nokedo ne kindego machon mane gidwaro mondo mi mine obed joma miluor makare to ok ng'igi kotenre kata ka gichalo chop kare. Wadwa wacho gima Phoebe Asiogi notimo. Achiel noketo gimoro miwacho ni maendeleo ya wanawake. Maendeleo ya wanawake ne en kuma mine ma mora na nyalo yudo thuolo mondo bede kumiwacho e twak mopogre opogre. Obed twak mar wacho pesa nikech mano bende mano kel pesa ma mine nyalo holo mano bende no kelo. Koro ka warango gimwatimo ni sani wantiere gi rawera matindo gi kata mine madongo mantiere gimiluongo ni movement mopogre opogre. Apart from maendeleo ya wanawake wantiere gi mine moriwre man gi paro mopogre opogre. Koro mano bende en mano chako ndalo moko tu maendeleo ya wanawake. So maendeleo ya wanawake kwa warango warang nyaka maendeleo kwa wanyalo wacho ni maendeleo ya vijana. Nikech kata vijana bande nitiere nyithindo kod jok marawera mamba the time wadhi timo ombulu kura ma 2027 ibo yudo ka mage yore maka ojiuji tibo yudo nyaka grassroots jibo ng'eyo ni mae ng'ama nyalo gone kura tigone kura kama. Ibo yudo ka kuonde mopogre opogre ka en omenda nikech sama ji goga ni ji kura igonyo ga ji gi pesa moro matin malich. To yudo ka enterprise fund gik mane miyo ji mondo giyud pesa ofuko nikech pesa kin go ofuko to ibo yudo ka kura bende goyo mayot ni ng'ama dhi medi pesa ofuko to kionge pesa ofuko tigonyi gi pesa matin malich to ng'ano wuok dhi.
Koro gik machal kamago mwanango ni ka nitie biashara fund, gik manochak gik machal kamano, Women Enterprise Fund, mago ema ne tiego ji mondo kigo ne ng'ato kura, ing'iso ng'ato ni an gi mara, ang'o mimedo, ang'o mitimo mondo kadwa timo ohala na dhi maber. Ok iwach ni koro pogna matin to idong gi 50 bob no nyaka chieng'. Koro magi mapodwa parogo Phoebe. Nong'iso ji ni inyalo bet gi ndhadhu gi nyadhi kumidakie. Ma ng'ato kik bi mondo roch ratichi mar go kura, amo omi chunyi ogore piny nikech ng'ami dwa gone kura ok yudo sami dwa dhi ka ballot. En nogore moyudo moyiere gi jopiny ma jopiny nohere. Koro mago bende mowacho ni ji ni kigo kura tibo yudo ng'ami hero. Goya goya kura to bende itim tiji mondo kik ng'ato kethni kakidwa dak ngima ka nikech ng'ami yiero ebo momi ngima maber ama ngima marach. Erokamano ahinya. Nitiere riwruok mabende itajo mano mar maendeleo ya wanawake na bende nochung'ne motegno ahinya. Sani mande riwruok mabende pod nitiere sechegi kendo pod tawo chenro opogore mag mine. King'iye gi ndalo mane Mama Phoebe nitiere riwruogno miwacho ni ne in rawera kendo ka in bende ni an ing'iye to ing'iyo kit telo maber monjo bed ni luwo kaka rawera. King'iye gi sani bende paro ni pod entiere ngadho mano entiere chon e kinde mane Mama Phoebe asiyo telo ne Easter. Sani pod maendeleo ya wanawake nitie to maendeleo ya wanawake onyuolo moko mopogre. Koro sani yudo ni sama pod entiere ni gimonyalo wacho ni nomiyo ji oyudo paro mopogre. Nikech Phoebe Asiyo bende ne jakom mar Kenya Women Political Caucus. So wan gi maendeleo ya wanawake mane timo gik dongruok e piny kata wach mar merry-go-round ni bende timo mondo ji otim nyoluoro. To bang' mano Kenya Women Political Caucus mane Phoebe Asiyo bende ne nochako omiyo koro mine ntiere gik mopogre. Maendeleo ya wanawake nitie, caucus nitie, kata sani wayudo caucus mamiyo telo, mamiyo jiwo mine madwa donje siasa mondo donje siasa. Koro yudo ni ntiere gik moko mopogre manonyuol from gimiluongo ni Kenya Women Political Caucus. Ntiere gik moko mopogre koro movement, wuoth mopogre mar mine nitiere mang'eny. Kirango gik manowacho mar tieko gender based violence kata e politics, iyudo ni sani ntiere jok mopogre ma mano bende ema girango. Koro wawacho ni maendeleo ne ntie gik mane gitimo ndaloge, sani pod ntie gik magitimo, to ntiere gik moko bende nikech maendeleo nochako omiyo moko bende ntiere nyaka sani. So gik machal ka caucus nitie ma mine nyalo bet kanyakla mondo wach ni mae mwadwaro ka girango ng'ama gidwa puodho ama ka girango gik magitimo e alwora magintiere. Koro mane mwarango sani kwa wacho weche jiwruok mar mine e telo gi duol. Erokamano ahinya. Achiel kuom gigo mabende notimo en ni nawinjo ka in bende wacho ni nogolo achiel kuom jogo manoneno Kiki Amayo e kinde no bende ne en jasiasa motegno ahinya manogole e kom. Ma en okang' mane ok yot ahinya. Sani king'iyo iyudo ka mondo mi ng'ama miyo donje e telo nyaka bed ni bende bed gi teko mar nyalo mar lombo joma chuo kaachiel ki joma mine gi rawere. Ta inya bedo siga ahinya kama ng'ama miyo kata jatelo mamiyo dwaro mondo mi olombie joma chuo mondo mi owe gone ng'ama dichuo kura to biyo gone kura en owuon kiko ng'ama miyo. Ginang'o gini ma joma mine nyalo timo mano ni kato bedo ni gin piem gi joma chuo to ok gimiyo piem moro bedo maneno ni koro ging'iyo kata look down upon, gijaro gi e yo moro. Kata kamano mondo mi giket mondo ginene gidhi tiyo kaka jotelo to kaka mine. Ere gimo jo bende mine timo nyaka seye mabende kwa ng'eni thoth mine dhi chung' kendo laro kome opogore yiero mabiro. Easter. Sani wawacho ni kik wawiya wil ni sani ntiere presidents mopogre man bende gin mine. So kata kin miyo, in miyo, korka inyalo bet bende jatelo. To inyalo bet jatelo ma miyo. Koro gima wawacho gima nyaka timre sani en ni nego kik wayud ni sama idwa go kura tiyudo ka
choch nitiere sa campaign ma mine iyanyo ama mine moko bende igoyo, waseyudo ka gik machal kamagi timore. So mano miyo ji luor mondo ni sama idhi kamoro to nitiere lweny mang'eny. Gima kendo timre en mar riero wach, particularly riero wach ka party. Iyudo ka loch mane Phoebe Asisi otimo, wawach ni party, for example, sani koro adhi wacho ni party mar ODM. Party mar ODM sani iyudo ka okang' manoket mar 2/3 no oyudo ni sani wayudo nyaka ni jakom mar party mar ODM en mana miyo, nikech magi gik mosiket. To ka ji neno ka miyo nyalo telo kuonde mopogore opogore, ng'ato bogone mana kura, nikech mondo ibed jakom ma ODM bende ok en gima yot, nikech nyaka yieri mondo ma puodhi mondo ibed gima chal kamano. Koro mago bende wayudo ni ka ineno ka okang' moko pogre kata parties moko mopogre opogre bende iyudo ka mine ntiere telo, rawera bende ntiere telo. Ibo yudo ka mae bo pogre nikech ji rango ka telo mar miyo nyalo kelo gima kama, gi telo mar dichuo bende nyalo kelo gi kama. So mane mwawacho niya, samwa dhi mbele kae, mine mama Phoebe Asisi noyawonwa yo. Ok wanyal weyo mondo yono odinre, nikech ndalo cha ne tek moingo ndalo ni. Sani wantiere nyaka gi constitution, sani wantiere nyaka policies, nyaka act mar political parties act, mane onge ndalo cha. E gin constitution sama nentiere gigi no soye. Koro wang'iso mine ni sama ng'ato dwa miyo gigi iluongo ni gidho ngere ni clawback mondo gol moko, nyakwa bed ni waparo kaka embe notegno mondo wasir gik manotimo mondo kik gol e party kata e Kenya. Ere kaka joma mine ma jotelo winjo nywanda bende joma chuo mondo mi kik gine, nasaneno kuonde ma bende joma chuo noni tend mine en telo marach, samoro gineno ka achiel ariyo gi gik moko ok morgi, giduogi wacho ni emomiyo ok wadwar tend mine. Ere gima nyaka joma mine tim mondo mi oduogi e geno mar joma wuone kata joma chuo e telo mar mine? Adocho ni miyo ber gabera kapoko miyo ber kabisa. Ka en minot en ng'ama ber, kochopo osiptal en ng'ama ber, kochopo kaliel ma in monego bed ni ibet kama ikonyo ji, itimo service kasiwanda, mano tin ng'ama ber. To kochopo kuma koro idwa kawo loch matendi ni mineno ga kata e bura, e od bura, mano koro eka in ng'ama ok ber ahinya. E siasa kae miwacho ni tend mine e community, mine gi chuo riwre ma gitim gik moko maber. E groups mwawasineno kata kuma watiego e community, iyudo ka ginyalo timo telo gik mabeyo. Koro gimwadwa wacho ni jopiny, telo mar mine wasineno ka mine miyo kodong' kamoro to nyalo rito gik moko maber malich. Moko bende nyalo ketho gik moko to mine kumorito ineno ga korit maber. Mane gima idwaro e siasa, ng'ama kochopo to en gima oyudo to rito mamedre, mokan moranka gik moko te jok mantiere alwora ne yudo gik matindo tindo e kaka irange ga kuonde moko mamiyo ber ga chande. Koro kuonde mamiyo ber ga ma oloso dak, molos ot, molos gweng', mane gima dwaro samwadhi e siasa. Nikech tich bochalo timo kuonde moko mopogore opogore go, onyalo time nyaka kumentiere e siasa. Koro wang'iso mine dhi wauru mbele, wadhi mbele mondo wakaw loch kuonde mopogore opogore, nikech wang'e ni wan gi rieko, wan gi jing'o, to wan gi sinani manyalo konyowa mondo wambe watel e mier mopogore opogore. Erokamano ahinya. To ang'o minyal tim mondo mi olok paro ma jok madichuo thoro bedogo mar neno ni pono ni mine omitelo to nitie ka ginyalo nyoro gi ahinya? Ere kamunjo bed ni girome luongo ni middle ground? Mano bedo nang'o Easter? Neno ka en penjo ma bende achiel kuom joneno openjo kae, gidwaro mondo mi iduoke yo makare. E gweng' kata e piny, chuo
gimine betga mochopo e riwruok ka girango kaka ginyalo dongo piny kata ginyalo rango kaka gidongo udi. Koro wachak gi kaka irango ga kaka in gi ng'at midak go e ot ama kata nyimine gi udak ga winjru kaka unyalo timo dongruok. Nikech samirango kaka ubet gi jaodi e ot mupang gik moko mine mi wach ni sano ni miyo ni nyalo timo gik moko mopogore opogore. Miyo madhi ka telo en kana dhano koro irango ni qualities mag leader ang'o midwa rango e jatelo. So kidwa rango gimoro e jatelo ne ginang' ni ng'ama ne timo gigi kaka Phoebe Asiyo kaka jopiny nopuodhe mowacho ni onyalo timo tich. E kaka inyalo rango miyo moro amora mantiere gi qualities machal gi ma membe nowacho. Mar rango ni japiny ma gima inyalo rang koro irango ni en miyo en dichuo. Ka ginyalo timo gima romre jaka be nitiere gima idhi rango ma ka miyo ni otimo mopogre sani iyudo ka gik moko pogre maber kabisa. Adwa miyo example achiel kende sani e wach leadership mar miyo. Sani kirango e counties matimo maber kabisa mane gima jopiny wacho kendo giwacho ni moko otelo maber. Irango ka e pinywa makaluo kae kirango ni Homa Bay County sani motel ne Gladys, Honorable Gladys Wanga. Ineno ka gik moko opogre. Ineno ka gik moko itimo, ineno ko keto mapiny mangima neno gima miyo nyalo timo. Arango kata counties kae, arango kata jok mantiere kata members of county assembly. Awach koro kata Kisumo ka. Ang'eyo members of county assembly makata obedo nominated ma yiero ga ji magitim gik moko mopogre. Mano nyiso ni telo oken kaka kit chwechni. Telo en gima irango kaka inyalo timo. Telo ken ang'enge. Koro mine matimo tich maber nego puodh manego oyier gi jopiny nikech ging'eyo gima mama ni nyalo timo. To kirango koro ni kochopo kanyo ni ji go agoko tigo mine tiyanyo mine ma mine koro luor. Mombo yudo ni samosi chopo koro ji ywagre ti chako dok ni ng'ama ni weyo ni okonyi to deni yiere mondo donji. Koro anawacho ni ajiwo ji wan gi jotelo mine mojing motegno mar wigi ler manyalo konyo mondo wadongre e piny wayier gi uru kochopo 2027. Erokamano anyano ka Bature na achiel kuom joneno mago wacho kanyo ni owinjo wayo makare kaeto wacho kanyo ni ikaw mos mage. Wacho ni kama Kenya chope sane nyaka mine oti matek kaka mama Phoebe Asiyo notiyo matek na piny Kenya kendo kik giwe luoro joma chuo to joma chuo be homi mine luor giwe yanyore gi mine ndalo mag siasa. Wacho ni ng'ama chayo miyo kendo yanyo miyo ong'eni oyanyo nyaka min monyuole. Mano kanyo Babatur wacho ni kaw mos mage. Haya kawatieka ino kwadong dakika madhi abich kamae wadwa go mbaka e kidieny mogik kama dwa wuoye mine gi mine wasego mbaka mine gi chuo e kindgi kaka ginenre wechego mag telo. Pile winjo kia hithor wach ni mine gi nadui kata jasik mine wadgi. Ere wach miwacho gi wach ni ben adier hista. Mano miriambo makende e siasa kae kende miwacho ni mine gi nadui e siasa. Tiyudo ka e siasa kae ana wuon osikonya gi miyo mondo achop kuma ntiere. Koro miyo kuma entiere ok en adui wadgi. Inyalo bet ni kuma intiere ok ine ka siasa ma ng'ato goyo ok berni. E kaka dichuo moro be nyalo wacho ni ng'acha to gik mowacho ka ok berna an adwaro mae. To ka dichuo wacho en mana ni gipogre iwacho gi dho ngere in thought. Ni koro thinking margi opogre, paro margi opogre. To ka mine paro gi opogre to mano koro in adui. Paro nyalo pogre to kochuno ni ka pacha gi mari opogre gimoro. To koro ok en ng'ama kadwari en jasigu gik machal kamago. E siasa ka winjo ga mago kabisa. Mine ohero mine wetegi gisikonyre kuonde mopogre. To ka achiopo kuma koro wapogre mana e paro mar siasa ok wan jog ma josigu.
kendo gigoga kura maber e gin sani ineno ka mine medore e kuonde mag siasa tiyudo ka mine nitiere gik mopogore opogore. So wang'eyo ni kwadhi nyime paro no miketo ga ni mano en wach miketo wach no rumo to borumo kwa neno ka jok moko mang'eny bo donjo kuonde mopogore opogore mondo gibete telo to gikaw loch. Erokamano ya Easter ka watieko nyiswa ni to sani wang'eyo maber ni kwan joma mine nitiere ga malo pile kendo en kwan mamalo moloyo kwan joma moko. To king'iyo kuonde mathoth iyudo ka samoro miyo chung to odhi odong kendo dong maber kabisa odong chien kocha. Ang'o ma mine nyatio mano negi siro ten joma mine kendo gineno ni koponi nitiere ng'ama miyo ma bende ochung to ok rang ni en miyo kende to bende rango ni ben gi teko mar telo. Ere gik monjo bende gitio mano ni gineno ni gichwalo jok mantie kod nyalo malong'o mar yudo telo kae to bende gichiwo sir mowinjore ne jowetegi ma bende dwaro komeo opogore opogore anyate paw siasa. Easter. Mai chako ka sama idwa go kura. Iyudo ka sama idwa go kura ing'iso miyo mang'eny wuotho gotieno nikech kura onge nindo, jakura ok nindi, jago piny ok nindi. Ti sama in gi nyithindo ama in gi jaodi e ot ka miyo, ibo yudo ka kitwa gi timbewa wacho ni dichuo eno nyalo wuok ga wuoka to dhi. To miyo ibo penj ni pok itedo chiemo, pok itimo kama. Mago kit timbewa mamiyo samoro miyo moro ibo miyi ni sama idwa wuok mondo idhi go piny pod nitiere gik monego itim kae kata in gi nyathi in gi gik monego itim kaka iwacho ni mondo itim gigi to ken dichuo tendo wuok awuoka obo ng'isi ni an era wuok adhi go piny. In to samoro miyo mang'eny pod nyaka ikwa ni era adwa wuok adwa dhi iyie mondo adhi kokweri to kibidhi nikech samoro ing'isi mago to kiwuok to kiduok to goch bende nitie. Miyo moko bende kuonde magidhiye ka udhi go piny mondo urang kura tiyudo ka nitiere gik moko ma gender based violence matimre kanyo ma ng'ato dwa bet kodi e yo ma ok ber kisiasa. Koro mago gender based violence mineno ka timre go bende miyo jok moko luor mok gidhi. Ka wawacho ni nitiere gimoro miluongo gi dho ngere ni level playing ground, pap romre, tibo yudo ka mine mang'eny be bodhi ma gichop kuonde mopogore opogore. Ka chuo osiro telo mar mine e udigi ma giwuotho gi minegi ama chigi nyaka gichop kuma gitiere kaka mine wuotho ga gi chuo, tibo yudo ka jok mang'eny bo chopo kuma onego gichopie. To kok ot kosiri e gweng'o kosiri ibo yudo kura kanye nikech odi nyaka siri ka dichuo mantiere odi ok mi support. Bet matek mondo gweng' kumiae anyuola ni bo kawo mana kaka jaodi behave. To ka jaodi konyi mondo imany, anyuola konyi mondo imany, ibo yudo ka gweng' konyi mondo imany. Baso wabo yudo ka telo ni bo bet mang'eny kuom mine. To samoro ok sirgi malong'o kuma giaye. To koko sirgi malong'o to yudo ka oko kachacha bende lweny gi ayany gi goch bende moko bende yudo. Koro gik machal kamago ka ogol tipo yudo ka mine bo beta beta nikech mosikawo loch ma waneno gi tiyo malong'o. Erokamano Easter. Omimine ten mine long'o kabisa. Erokamano ahinya. Nus dakika wach mogik kwa loro. Aparo ni sama wacho mogik ni awacho ni wapar Phoebe Asiyo to watim gima Phoebe Asiyo, mama Phoebe Asiyo gima nowacho mondo mine obed e telo. Mano ne en gima no obiro kabisa. Parties te mantiere Kenya ma wacho ni Phoebe Asiyo en ranyisi. Otim gino mondo 2027 gikete thuolo mondo mine mang'eny obeni nyalo timo gik ma Phoebe Asiyo notimo ma onge ang'enge to onge gik mageng'o ne gi mang'eny nikech en ranyisi mane wacho ni mine telo to ka mine bende obede telo tibo yudo ka gik moko pogre nyaka chieng'. Mane mowacho wapare ka parties loko ni Phoebe Asiyo rule kata 2/3 in the elections mine okaw telo. Erokamano.
Erokamano ahinya Easter Chieng mano jaratije mar Kefiado mabende dhongere ni Kenya Female Advisory Organization. Erokamano kuom twak makamano kabende waparo ling'any maro mafibia siyo mabende no itongimane kajagni procho kodariyo. Erokamano kuom loso thuolo ne wan ne koramugo bende kae Easter Chieng. Nyakolmuga juang mano kayo ne twak mara piny waduok kendo saa 3 gi chenro mar Uimore ka mwadhikoni weche manyien riti masane nyinga Lydia. Okay.